Koro gi piny mangima dhialo odiechieng' mar mine odiechieng' ma kawuono. E Kenya ka wan bende wasungo joma mine ma osekedo ne dongruok mar piny Kenya. Moko kuomgi ne otiyo matek e lweny mar miyo Kenya loch. Jafwambo marwa Judith Omondi kelonu sigand wakeini ma bende biro donjo e buge historia kaka jogo manomiyo chike manyien mag Kenya obede kaachiel kod lokruok mamoko ma bende osejiwo tend mine pacho ka. E kinde ma Kenya ne oyudo loch, ne en mor ne jopiny. Jokedo ne ng'eny, moko kuomgi ne mine ma samoro nyingegi ok winjre kaka jowetegi machuo. Mekatilili wa Menza, Mthoni wa Kirima, mane odhial kaka jakedo ne loch mane idendo ni Field Marshal mane tek yudo nyowuoyo. Jael Mbugu, Phoebe Asiyo, Wambua Otieno, Ngire Wangai Mathai, Charity Ngilu, Martha Karua e kind mamoko, gin jotelo mosenano e kedo ne ratiro mar joma mine. Chandruok mane gikaloe omiyo odiochieng' mar aboro dwe mar adek higa ka higa noyudo dhial kod nying joma mine. Kedono noketo ngimagi e kind akuru gi asumbi. Naneno gik moko mang'eny ma ne timore kaka mon ne thagore, ma nokanie camps gi nyithindo. Mago e gik ma nomiyo chunya ogombo ahinya ni mondo abed kanyalo konyogi. Ka nadwa nyiewo ot e e ginene Nairobi West kae, iluonge ni Kodi Road, gi joka National Housing Corporation. Nakawo form mapong'o katero to riembago nyaka akel chuora chung' ng'iya kanyo koro eka norwak pesa nago e account. To ne mon hinyore nikech e properties mane mon nyiewo e yorno nying dichuo ema nitie to in michulo pesa to obro use e sane ma en modwaro. To ionge kod say nikech wan ne ok wan kod IDs. Ok nene en tich mayot ahinya. Nene en tich mitiyo kigolo chunyi, iyie tho koso iyie doko mangima. Kapok Kenya oyudo loch, joma mine ne chal maonge kata nengo. Sandruok mane gikadhoe ne ketgi mar misumba. Phoebe ema nobedo jatelo mokwongo e Maendeleo ya Wanawake. To achako bedo kod mon koro Phoebe osegol oter loka odhi somo wach mar telo ni jotwech. Miyo ni ne nyaka aywa wiya kabisa machako gima iluongo ni handicrafts, chwech mag lwedo mon e Kenya mangima. Awacho nigi chakuru chweyo gik moko gi lwetu, ukelo Nairobi ka, wayawo duka mar abet e ga e ginene koro iluonge ginene e Kenyatta Avenue sani. Koro gigi to wakelo kata jo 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 jowuoth, tourists, biro kanyo to nyiewo gik moko to dwe ko dwe an kod line mo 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 aka nyaka ndara kucha mon mobiro kawo pesa gi. Loch machielo Ne en lokruok mar chik e piny Kenya e higa mar 2010. Jotelo ma mine ne oyoro gwenge ka gipuonjo jopiny e wi lokruoge ma ne gitwakie. E buche ma nene wachako gi dwaro kende mar loso katiba, achiel kuomgi en Citizens Coalition for Constitutional Change, kacha ne wakoni change. Mano e kama ne warodhore gi jogi. To kanyo ne wan kod council, ne wan kod ji kaka Kibutha Kibwana, Willy Mutunga, Paddy, Paddy Onyango, an ne an kuro. Kindagi ne onyuolo olemo kendo koro mine nigi lemo e kombe mag siasa. Kata kamano, pok giwuok oko mar kawo thuolo margi kaka owinjore. Minewa ma Nyasaye omiyo chuny mar timo politics eh, onego migi support I, mondo ka nyalore to mondo kwan mar mine monego donji e parliament odonji. Mondo Kenya corruption mare odog piny, awacho ne jo Kenya kawuono ka jachir, involve women in management and leadership. Yawa dhako kata ka kwalo to kwale maber ber no. Lwenje mag kit chwech medo gore nyaka kuonde tiegruok. Jopuonj matayo chenro ma kamago lero kaka jopuonjre rwako somono ka gigeno lokruok mar paro e pacho kae. Kancha adhi Ahero ndalo floods cha, ayudo ka joma mine ema thothne e classroom pi oriembo e miechgi. Koro gin gi tabu, koro samoro kokelnegi kony tikonegi ni mondo mi amiyi kony nyaka imiya dendi. Koro kinyisogi kaka lweny chando joma mine, miyo joma mine lweny kata gik machal kaka floods giri goero miyo displacement thago joma mine to gikone yenyewe kara onego wan ka koro wandiko jok ma miyo ji gik moko to wakete joma mine. Jokenya ochomo yiero maduong' to kata obedo ni nitiere kombe ma opuodhi ne mine giwegi mag counties e pacho ka, jokedo ne ratiro mag mine pod ywak ni joma mine ok yud thuolo makare mar laro kombe siasa. Bende gimedo jiwo sir ne joma mine mar chopo kare lokruok ma gidwaro. Judith Omondi, Ramogi TV.